ng'ato dakika achiel mar mondo bi kik oket thuolo mang'eny donge. Leo in mana aneno kidwa loso mokwongo. Penjo mani penjore kaka wanyalo konyo joma nigi stress. Sharon, sharing is caring. Ka in gi stress, manyo osiepni moro migeno, inyis gima thagi onyalo konyi. Then wan gi peer counselors kata therapist visit mondo inyis gima thagi. Then wan kaka chwo weuru ling. Ka gimoro thagi, lorji kata bedroom yuwagi gonduru mondo gich obed relieved. Akiana ur mos sani. Almost watieko. Ka ur mos aoro mos ne joka Ndhoga, mano family na mageno. Aoro mos ne joko Mwa, joko Ngogo, joko Diga gi joko Bonyo. Kendo chak okanyawe moka muso Susan, okanyawe moka muso Jendae gi Jaden, Faith gi Michelle. Gineno chenro. Erokamano ahinya Winfred. Okay. Koro kaka wanyalo konyo jok ma nigi dang'ni mar parruok, creating awareness. Ineno seminars